tich mora mora. Penjo en ni rawere dwaro support mane, Roni kapod antiere kuomi, rawere dwaro support mane ahinya kotudore kod wechego mago mag chako ohala. Kuom ranyisi in kaka Roni, support mane ma inyalo wacho ni rawere dwaro mar mondo mi gineni giyudo lwasi mano mar timo ohala makare, Roni? Ing'eyo kama Joyce, system ma Kenya ka opogore gi systems machalo kaka Rwanda, chalo kaka Singapore ma idwa terowa ni. Nikech iyudo ka Singapore gi Rwanda registration mar ohala en free. Kidwa chako ohandi to en nono. Lakini ka in Singapore to nitie grant kata pesa ma ok chul, ma ok duoki, mag sirkal miyi. Aneno ka Kenya ka ochake ni Nyota. Lakini iyudo ka en pesa maber. And then gimoro kendo machak nyaka wang'e ka Rwanda gi Singapore ni mentorship mimiyo jogi mondo ti gi pesa ni chalo nade. Aparo ni gima rowere dwaro sani kopogore gi grants, actually ok wadwa debts, ok wadwar pesa moro mimiyowa ni waduoki. Wadwaro gimiluongo ni grant en pesa mimiyi mondo ichaki, lakini nitie ng'at manyalo nyisi ni pesa ni timri nade, itigo maber but ok duoke. Kenya ka komiwa pesa kaka koro Hustler Fund manye sirikand William Ruto kelo, en pesa miduoko. Lakini Singapore imi pesa mok duoki. Aneno ka koro Nyota okel, lakini Nyota ni ok nyal kel ka system pod rach. Kiwacho ni ka system pod rach, system mane marach? Makuri wacho no kel chenro mar Nyota to system pod uneno ka rach. Joyce, ni kimiya pesa kama wane studio kae, kasti kao producer mari udhi retarget mondo kao pesa no. Mano nyiso nang'o? Nikech seche mikao producer mari udhi omaya pesa, osiepega ma wan go studio kaka wuono wacho ni Joyce no miya pesa. Lakini nitie kaka pesa idhi kao kuoma e gate. Wawuondre ni imiya kata siling 10 ni mondo adhi achak go ohala. Lakini idwa kao siling 8. Idwaro kao siling 8 registration. Sani kata kiyawo ohala mar luoko, kaka biro kata wacho ni miyawu mondo aluok no studio. Kikao ohala mar luoko, idhi register ohala no gi siling 10,000. Idhi manyo name search gi siling 2,000 kata 1,000, whichever. Kine ang' asegolo pesa no duto en gimoro siling 15,000. To 15,000 ni odok iri Joyce in mane miya pesa ni. And then nitie chak taxes ka kod kachecha ma onego beni achaka chul. Oshuru ng'eny. Omiyo seche ma imiyowa this opportunity kata imiyowa pesa ni, kata imiyowa system, wadwaro ni system obed maber. Wachal kaka Singapore mwadwa dhiye no, kata kaka Rwanda mwadwa dhiye, ma system ber kabisa, maki imiyowa nyaka tax exemption. Matieni inyalo nyiswa ni ya. Matieni ni tax gi idwaro ni gibed tax exemptions mimiyo rawere kende, kose mimiyo ng'ata madwa chako ohala e pacho ka Roni? An dang'iye ni imiyo ng'ata madwa chako ohala. Nikech ohala ok ong'eyo ni an Roni, an kijana, an rawera. Ohala seche moko tek. Adwaro ni tax exemption ni kata ka en 1 year timiye ng'ata madwa chako ohala. Nikech man is the only way. Kaka nachaka wacho ni gini ena chune ma ichuno wa mondo wadonje. Koro kolosnwa system, olosnwa fuondi mondo mi at least there is a way forward ma register for free and it takes very few hours. Singapore imi grant, imi mentorship, imi skills. Mago waonge go. Sani koro komiwa pesa ni skills modwa tiyo go kod en nang'o. Yes. Iwacho kanyo makare ahinya to nyakwara Mugia Jwang' bende ang'isi ni nitiere welo